mede obed gima dwa. Nyakorom gajuanga chienti chang'wen chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi. Chenro en mar poko pogore. Chenro mabeni kelo ni kod an Sharon Ong'ao. Okiny ma kawuono kata kaka inene toka antiere county mano ma Migori. Gweng' mantiere kangi ong'ere kaka Jua Kali. Mane county ma Migori kama bende okiny ma kawuono pok. Mabendo daro rango en pok mano mar loso njugu moregi. Ponono isebedo kitiyo goda kod njuk arega e yore mopogore opogore. Kuom ranyisi samoro isebedo kiwiche makati, nitiere jogo ekwa bende tiyo koda chamo rabuona gi mamoko. Mane pok mabendo daro rango okinyi makawuono. Nitiere nyadendi moro mong'ere kaka Florence Akoth ma osebedo ka loso njuk arega e gwenge mag Jua Kali e county mano ma Migori. Mane pok mabende wadaro rango, nyiswa kaka ilose chakre chakruok nyaka giko. Machiegni bed kodwa nyaka giko. Nyakorom gajuang nase nyisi motelo ni antiere gwenge mag Jua Kali e county mano ma Migori. Saneno kwa sebet pinyka manyiso no dwaro poro wach aseromo kendi gi Florence Jal maen wega kambini mong'ere kaka Florida Peanut Milling. Florence eroki ni machiegni e chenro mar poko pogore. Mon nyakorom gajuang ong'ei matut. Florence en ng'a nyingi, kamilose kata mana kamiwuoke? An Florence Akoth Oyugi. I am Migori County. Atiyo Migori County, within Migori Town, Migori Jua Kali. Mana kinyalo nyiso nyakorom gajuanga en pok mane mabende time county mane ma Migori? An gi pok mar rego njugu. Koro njugu atimo processing mare koya e puodho. Aware ir jok mopure. Kaseware tabedo kode piny. Ayiere, kaseyiere, tachiele, kasechiele, tatere machine, mirege, molokre giminya tigo e yor alot, e yor wiro mkate. Florence nyakorom gajuang nyalo penjo ni chenro kata mna pok mano mar loso njugu. Nichake karango, ng'ato nopuonji koso nang'o? Chenro mar loso njugu nobiro na kane atiyo Migori Cooperative Union. Natiyo kaka receptionist, ne gin gi machine, nikech gitimo production mag machines. Koro ne gin gi machine for testing. Ka ji nobiro e rego, to machine gigo kaka gi supply machines, ne gibedo gi breakdown mar ok en gima gitimo. Giloso machine tiketo kanyo bedo kaka testing, ng'ato kokawe odhi. Koro kaka ng'ama ne receptionist, nabedo gi mind ni dong dibed maber moloyo ka machine itimogo ma testing, dibed maber ka ambi atimora nade, abedo gi machine moluongo nyinga. Koro bedo ni ne involve gi Equity Bank, kana gimiya loan, to nadhi aloso go machine. Koro an gi machine mirego go njugu. Koro kamane kaka nabedo jareg njugu. Mano dwach ni nichake higa mane koro? Rego njugu nachako 2009. Inyalo mana nyiswa sir ma iseyudo, awinjo kanyo ka bende iseluongo nyaka bengi mar Equity. Ne gikonyi nade e siro kit ohala ma bende timo? Bengi mar Equity osekonyowa kaka joendni matindo, nikech kane achako gi jo Equity, ne wachako kaka group, to e group ni ne wayudo loan mokwongo ka gitero wa training. Ne gikwongo gibiro gipuonjowa, kane gisepuonjowa to nomiwa loan. Loan mokwongo ne wanyiewo go gari. Ne wakete asapul to wanyiewo go gari kaka jo group. Then kane wamedo yudo loan, koro ne wa involve individual makoro wambe wantie. Koro ema nadhi anyiewo go machine, ema achaka yawo godo ohala mar spares,
tema timo godo ohala mar gold crusher machine. Makinyiso ni machine mabende ni yude kambi manitie choncha. Diwach ni sani seyudo mashinde mopogore opogore mabende bengi mar Equity osekonyi godo. Anyalo wacho kamano, though machine mar gold crusher ten gimi inyalo loso, koro I involve ni lose tinyalo nyiewe, ok natiyo kode, ne jok madhi tiyo kode. Florence, nisewacho motelo kacha ni nintiere gi group kata mana ni donjo e group masani koro Equity miyo hola. Samoro ni nyakwaram gajuanga makia weche maket kod mage. Mar mondo mi ubede group, ubedo jo kanyadi, mar mondo mi hola. Anyalo paro ni group wa ne wachako gi ji 15. Equity noyudo ka wan ji mang'eny. To ne giwacho ni gimiyo ji up to 35 people. Ne giwacho ni from 1 to 35. Koro ing'eyo ni seche mane gidonjo ka, a number of people noluoro loan. Ing'e ni loan ji oluoro, sana sana mar bank. Koro ne okuong watero ji 15. Koro ne wameda ji mwachopo ji 35. Koro ne wabedo ji 35 mane jo Equity omiyo loan. Florence, kodhi nyime gi chenro mar poko pogore, nyalo mana nyisowa wuodhi gi bengi mar Equity osebedo nade? Wuodha tapano osebedo maber. Loan seche moko bedo matek. Lakini kato tek to bedo jadieri bende ber. Ei jogewa mwasebedo godo kaka group, nikech nyaka sama weni pod wakawo loan ei group. To kato osebedo ni nitiere 1, 2, 3 to wasebedo jo adieri ne jo bank. Ni kata jowetewa moko nyalo bedo ni nigi chandruok, to jo bank understand wa kendo wawuoyo kodgi kendo wakonyo jogewa gi ma wachul loan waduto. Magi chak gimedwa nyaka pesa. Isenyisowa ber ma iseyudo, isenyisowa wuodhi gi bengi mar Equity. Equity bende akini kaluwore gi wuodh ma bende gisebedo ka gitai. Tiegruok gisebedo ka gichuono. To ka en tiegruok, gin tiegruok machal nade? Ne gichakonwa tiegruok kinyisowa ber mar kawo loan, ber mar bedo gi bank, ber mar kano pesa e bank, savings osepuonjwa. Osepuonjwa kaka wanyagerore gi pesa mimiyowa. Nikech e Equity nitiere pesa mar education, nitiere pesa mar iluongo ni pamoja loan, mimiyo jo hendni matindo kaka wan, nitiere nyaka individual. To majorly wadhine group loan ma wantiere ni, nikech wayudo ka jo Equity ombekonwago ok wayud ka chike ne ng'eny ahinya. Koro kata in ng'ama onge gi security, to nyawadu nyalo bedo your security. Manyiso ni ng'at achiel kaka jo group wachungore kiwan to wakawo loan gi jowetewa. Manyiso ni kata in ng'ama ok nyal minenori, nikech kidhi individually ni adwaro loan e bank, ibo kwayi gik mang'eny ma ok inyal. To nikech group bet jo Equity ombekonwa, koro mano ber mwasenene Equity. Puonj bosepuonjwa kaka onego wakan pesa. Wan kaka wan wasegerore gi jo Equity, nikech kata ng'ama nochako matin osechope step moro. Kata kaka an Florence, kuma naaye I've made a step. Okanya wacho ni an kaka na kuongo donje Equity. Kiachoko tende kod tiegruok, dibed ni Equity osebedo ka tiego kaka inyalo uso magi, kuom ranyisi ni rego njugu e kaunti ma Migori. Bende ginyisi kaka inyalo uso, kaka inyalo timo packaging, bende kata na nying ma itiyo godo. Nyocha oterwa e training and 1 month ago, 2 months noterwa e training kinyisowa kaka onego wadil gi customer, kaka onego walos gigewa manyalo ywayo wang' customer, gi kaka wanyalo timo. Koro jo Equity osepuonjowa gik ma onego watim kaka wan members gi mondo waendelea kibiashara. Bende Florence, aneno kintiere gi paybill mano mar Equity toki kanyo. Dibed ni mano en achiel kuom yore ma bende customers magi osebedo ka tiyo godo mar nyiewo mwandu, kata in owuon isebedo kitiyo gi yore magi? Anyisogi ni an gi till number mondo gichud godo gi paybill mantiere gono. Koro paybill mara
mara mar Equity en idhi e pay bill, kisedhi e Safaricom idhi e pay bill, kisedhi e pay bill to idhi penji business number, idiyo 247247, kopenji account number ma bende odhianji maneno en 0713036295. Sani wantiere piny molony, ji jatiyo kata mana gi yore mag mbui e uso mwandu ma bende gintiere godo. Kaka jal ma bende rego njugu milos peanut mani kaunti ma Migori, bende nitiere mbui? Ponono ni nitiere mbui, gin yore mage kata mana mbui mage mintiere? Mbui mara nyinga mar business en Florida Auto Spares and Peanut Milling, to thothne aketoga e Facebook gi WhatsApp. Nyinga mar Facebook en Florence Oyugi, inyalo yude e Facebook gi nying no ini. WhatsApp, nambana mar WhatsApp makigocho na ta nyalo kelo ni njugu kuma intie en 0713036295. Bende wagino ohala mar rego njugu nyaka bede gi ber gi achiedh nade mage. Wachakane kaka ber mane moseneno e ohala mano mar rego njugu misebedo kitimo. Ber mare en ni mokwongo adwa wacho ni uso njugu miya yudo day to day mara now to survive, nikech arego tauso, anyarego ni ng'at mobiro ni mondo reg mare. At the same time ambi aloso mara ne ng'at mokoso mare cha onyanyiewo mara no motimre nade modhi godo. Koro miya my day to day living, koro mano e yo mokonya godo. Bende achiedh nade pok inyisowa samoro achiedh nade moseneno e kit ohala ma itimo mano mar rego njugu? Achiedh nade mokwongo madiang' wawach ni yudo njugu tek, to njugu beche ni malo, koro miyo price scaling mare at times bedo ga matek. Nikech kaka in Sharon ipenja kawuono ni njugu en pesadi, anyisi ni en bei makama, to kaluwore gi language mawacho gi customer na gibro understand, nikech pur mar njugu within Migori County region aning'ina aomo njugu, ang'iyo njugu nyaka Busia, aomo njugu nyaka Tanzania, to nyaka within the locality benda kao njugu. Dho njugu beche vari, seche moko en malo, seche moko inya yude piny, to an bende seche ma yude gi bei maber tamiyo kastembe na gi bei maber. Seche ma yude malo ba communicate kodgi ni njugu ni e bei machalo kamaini. Though kakoro wadhi e market mako ting'eno ne gibed gi standard kamano. Mani achiedh nade mantie kaka janjugu ma pod tin. Florence, mana kaka oganda bende en geno mara ni njugu bende nitiere gi rang'iny mopogore opogore. Diwach nango tinde kod mano? Nitiere njugu mar nyaluo machon, iluonge ni nyaluo. Nitie njugu mar nyahela, nitiere njugu nyahela, nitiere madongo matindo, nitie njugu marachar. Koro adhi according to customers taste. Nitie jok mohero njugu makwar ne mabro losoni. Nitie jok mohero njugu marachar ne mabro losoni. Nitie customer madwaro njugu machon cha, en bende amanya machon no ema losone mondo taste mar customer obed served. Kambi mar Florida mano mar loso njugu ni, mano mar rege, in kendi koso nitiere ji mitiyo godo? Nitiere ng'ama tiyo godo. Florence, ang'e ni wadak e ngima ma yuto samoro nyalo bedo matin, ngima ma bende yudo kata mana omenda nyalo bedo matek. In kaka jal mosebedo ka tiyo tij lwete, irego njugu kata mana iloso njugu mane kaunti ma Migori ka, tiegruok bende chiwo. Samoro nitiere miyo rawera oko kacha manyalo kata mana penja ni Sharon penjnwa kochiwo tiegruok, to bende ichiwe nono koso nang'o? Asetime ne ji mang'eny mosebiro modhi oloso machine, modhi oyawo magibedo gi ohendnigi. Asetime mang'eny ne joyuth. Nitie joyuth mosebiro ni
ng'ato nyalo biro ni amanyo tich. Ineno, amanyo tich manyalo konyora godo. Tapuonje e yor kaka iuse. Onyalo dhi wuotho go mous moyud kaka okonyorego. An gi a number of youth masepuonjo moyudo yo magikonyorego. Koro kata koweyo nikech dong' ineno ka tich bende onge. Koro kata koweyo to weyo mana ni oyudo tije. But an gi jok ma osebiro ira mapuonjo, mobiro marego negi matimo negi packaging magidhi giuso. Motelo nisenyiso ni nengo mar njugu samoro bedo matek, samoro luar. Bende aneno kintiere gi rang'iny mopogore opogore mag sizes mag peanuts to kikanyo. Nyalo nyiswa nengo mag-gi, bende parnegi samoro nengo ok chal ga seche te. Njugu packages gi opogore opogore. Wan gi package package nitie packages nyaka matindo ne magi, but mae matiyo godo. Koro package ni is 250 grams. Package ni auso kosekete peanut mobedo milled to iuse 150 shillings. Siling 150. Mae ni osebedo packed. Mae is 500 grams. 500 grams ni auso siling 300. Maa en 800 grams. 800 grams ni auso siling 500. To pok nadhiga mokalo 500 no e gigo. Bing ni bech njugu nyo shoot 2 kg wanyeo at 600 shillings. Koro achope 500 no ema use. Florence ang'eni wadhi nyime kwatieko chenro mano mar poko pogoro. Kiny makawuono samoro nyalo bedo ni nitiere wach moro mane intiere godo nyakwera mga jwang'a ma bende noka penji. Thuolen mare. Wacho ni peanut ber nikech ka wang'iyo ngima ma wantiere kawuono, aloso natural peanut maonge preservative mamede. Koro berne ni kitiyo kode to en gima ber gi ngimani, nikech nitiere jok ma ok ti gi mo, gitiyo gi njugu kaka mo magitedo godo. Nitie jok ma nyalo chame achama, koro en gima natural, ober gi ngima mar dhano. Gima daher mondo awach ne ji ni tich ma ji tiyo ma nyakelo ne ng'ato nweng'o onego tim gi chuny achiel. Kihero tiji to tiji biro konyi. Thoth tije ma watimo wabedo ga gi chuny moko jawre gi timogi. Ema miyo inyawach ni gima ng'ato timo ok konye. To ka ikawo tich mitimo gi chunyi, to biro bedo gima nyalo konyi. Koro an bende akawo mara ni kaka pokna, tatime gi chuny achiel ni akawo time na mondo atime. Koro ng'ato ka ng'ato man gi gima Nyasaye omiyo no nyalo timo, otim gi chuny achiel, kanye ma Nyasaye biro gwedhe. Mane gima diang' awach, aher mar wacho, jiwo go jowetena ma gin jok mamenyo kigin kaka an. Florence, ang'eni wachiegni tieko chenro mar poko pogore. Kapok inyiswa kaka iloso njugu, nyiswa ni njugu gigi inyalo yude gi nade magi moseregi. Njugu to akowo nyaka Nairobi. So long as ni wawinjore kodi maber, to kichulo pesa taketo ni machop kuma intiere. Jok mabe oseyude motiyo kode, nyiewe ni siko ka nyiewe nikech en njugu maonge gimomede. Koro kibile to in bende ibiro mana here. To kidwaro kuma antie mondo iyuda kia within Migori, to ana Migori Jua Kali. Kibiro Migori Jua Kali ibiro yuda nyaka kuma rege. To ka in ng'ama dwaro ni mondo aorne, tinyalo goyo simba mana wacho ni 0713 036295. Tabiro oro ni njugu mondo iyud kuma intie, kumora mora ma intie. Mar mondo nyakwara mga jwang'a ng'e adier ni njugu kata mana mane toka gi Florence ni ema loso. Kiyie tang'nwa kata mana process kaka iloso njugu chakre. In kare? Kamano.
Nyakorom Gajuanga Florence oseyie mar tang'onwa kaka njugu iloso. Koro wang'i anena njugu kosewuok ka sani en ro ma kata ma pok ochiela ma njugu manumu kowuok ka mar mondo mi olokre njugu moregi kaka ka. We Florence otang'nwa mar mondo mi bed gi ng'eyo. Ma ayiero njugu mondo agol uchafu moro amora manyalo bede, njugu motow kata kidi kata gimoro amora manyalo bede mondo obed maler kasto atere e chielo. Wanwang'o ni njugu samotoye kata kinyiewe e chiro, inyiewe ka en gi gik moko e iye. Koro kapok achiele to nyaka yiere magol gik moko manyalo bede, obed gige njugu, obed kata kidi, gimoro amora kata njugu motow be bede iye ema golone. Kaseyiero tachielo, akete e jiko, nasemoko jikona, koro akete mondo ochielre. Koro ma wachiele. Kawaseya kama nichiele njugu mokwe to koro wabiro kamirege njugu. Koro waketo machine on, wayawe, waolo njugu, koro donjo. Kilo ariyo mar njugu kiolo kaeni mondo mi oregre morum kao dakika 10 mondo mi kilo ariyo mar njugu regre marum. Njugu kawase olo kae moregore, to ka njugu oserumo to wachungo machine to wagolo mae mochwer. Koro mochwerni watimone packaging kikete kaeni e tin. Kawasetimone packaging to en ready for use. Packaging matimoni ma grams 250 auso 150, to maduong'ni gram 800 auso siling 500. Chenro en mar pok opogore. Chenro mabende ikeloni kod an Sharon Ong'ao.